Riwruok moko mar piny owacho mar Chef Ajwang Foundation mayudore kar chon bura ma Suba North e kaunti ma Homa Bay koro chako chenro mar pogo taulo mag ria ne jopuonjre manyiri e skunde mag sekondar ma kono kod chiwo negi chenro mag jipo e weche mag somo ahinya to e kinde ma jopuonjre timo ikruok margi ne penj mago madongo ma higani. Ali Abich nigi mathoth. Kaka yoro jiwo somb jopuonjre manyiri e skunde ma sekondar mayudore kar chund bura ma Suba North, riwruogno koro wuok oko mar neno ni jopuonjre ma kamago obedo gi lwasi makare kinde ma gidhi nyime kod chenro mag somo ka gigeto geng'o wach chiemo iwe kind jopuonjre manyiri ma pod en midhiero ma sirikand kaunti ni kod migepe mamoko osebedo ka kedogo mar duoko chien. Gima foundation kata riwruogwa ni osetimo ayanga maber en chiwo support mar tiego nyithindo e skunde mag sekondar to kod kuonde tiegruok mane diere miluongo ni polytechnics kata TVETs kata vocational training centers. Machielo ma watimo en tiego nyithindo manyiri gi machuo mondo wager kaka ginyalo dak maber, mwageng'o ich momondo, wageng'o weyo skul, wageng'o donjo e yedhe mamero ji, bende wageng'o nyithindo moko manyalo donjo e timbe moko manyalo monogi chopo e ndhadhu mar sombgi kata dwaro mane gidwa ni gibed go tok tiegruok. Nyithindogi manyiri wamiyo taulo mag ria mondo okonygi, mondo nikech samoro iyudo ka nyathi manyako mane secondary school to janyuol ne ok nyalo, osemiye fees gi pocket money matin, onyalo wuok mondo odhi obed osiep ng'ato. Gwenge mathoth mag Suba en kama oluor kod nam Lolwe, kendo chenro mag lupo dhi nyime dho wedhe ma opogore mamiyo jopuonjre mathoth nyalo donjo e obadho moko maroch sombgi ka jokanyo e riwruogno wacho ni dwaro margi en jiwo jopuonjre weche mag somo mondo ngimagi kik rochre. Suba North most part nitiere kaka niere dho nam nitiere gi challenges mang'eny. Koro wakonyo nyithindogi mondo ging'e gima gidwaro, wakonyogi keto goals mag-gi mondo ging'e gima gidwaro, mondo ging'e ni gimoro amora ginyalo timo despite the fact ni gia e dho nam kuma gik mang'eny ok dhiye maber. Watemo gologi e gigo kwakonyogi achiel kachiel, kendo wachano ni ka wasewuoyo, ok ni skul moro wadhi to wawuok, wabiro duogo kendo watimo follow ups mondo wang'e ni to nyathi mane nigi shida ni to odhi nang'o to odhi nang'o. Ok wawege aweya kwasegik to wamiyogi mana pads. Nitie kaka waluwogi kendo wan gi program wachako to kendo wabo duogo. En chenro mageto ting'o malo rang'iny mar somo e skunde mag sekondar mayudore kar chud bura ma Suba North, kaachiel kod duoko chien midhiero ma juko jopuonjre e kinde ma gidhi nyime kod chenro mag sombgi. Eiye kae wasebedo kwang'iyo nyithindo manyiri ka gia e primary school, skundegi mag primary nyaka secondary, ka wamiyogi gigo duto manyalo miyo gibedo nyithindo makiny, nyithindo minyal ne, gimiyo gibedo jomoko makiny e pinywani. Kaluwore gi shida matindo mosebedo godo machalo kaka nyithindo manyiri mako iye mohiu, wan gi nyithindo yudo tuoche machalo kaka HIV and AIDS, and nitiere kend bende ma ohiu. Koro watemo wuoyo gi nyithindo manyiri gieki mondo mi wageng' weche gieki. E kinde ni ma jopuonjre temo ikruok margi ne timo penj madongo ma klas 12 kod klas 8 ma higa ni dwe manyien, jopuonjre medo jiwo mondo ket pachgi e chenro mag somo ka githegore chuth kod timbe moko manyalo rocho ngimagi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.